Koromogi kawuok mag Kinyagiande Angoi ma nyocha ne oland ni olal dala 13 mokalo wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. Ringre Albert Ojwang ochopo e dalagi mayudore e gwenge mag Kabondo Kasipul tok lor e paunde kima Kisumu kinyi ma kawuono. Koromogi jafwambo marwa Alia Beach ma bende nitiere kono watudore godo achiel kachiel mondo nyiswa ni to gin mage madhi mbele odiochieng' ma kawuono ma bende en odiochieng' motelo ne ik mar Albert Ojwang odiochieng' ma kiny. Alia Beach kopo ni winja thuolo en mari nyiswa ni to nyaka ge sani gin ang'o gini ma nitie e alwora ma korgi Albert Ojwang bang' ringre mare wuok e paunde kima Kisumu ka ichwale gwenge ma Kabondo Kasipul. Alia Beach miwane ler ewi kaka weche chalo nyaka ge sani dalagi Albert Ojwang. Rokamano bati wabira achiel kachiel kowuok e skul primar ma Nyawango manitiere e kachud bura ma Kabondo Kasipul kaendi e gweng' ma Albert kendo mana kaka iwachono endo ringre Albert ne omolo e lap ndeke ma Kisumu okinyi ma kawuono kendo nyaka samo weni endi en ringre ni e yo kendo safar wa Kisumu kobira achiel kachiel nyaka dalagi kaendi kendo kaka inyalo neno George Batiani chendo dhi nyime kendo ikruok dhi nyime e skul primar ma Nyawango kaendi kama ringre Albert biro kuongo donje mondo mi jopiny oyud thuolo manene achiel kachiel kapok odhi e dala wuon gi ma bende ne okiyo kod skul primar kaendi kendo kae kama koro ikruok dhi nyime ne joywak achiel kod jopiny ma biro yudo thuolo achiel kachiel mar neno ringre Albert Omondi kapok ochiw thuolo mondo mi koro tere achiel kachiel e dala wuon gi ma otelo ne nyasi mar iko ma ibiro bagi odiochieng' makiny kendo pawni endi ema kiny nyasi mar iko ne timie ka inyalo neno achiel kachiel joywak kaachiel kod jopiny osechako molo e skul primar ma Nyawango kaendi ka girito mondo mi ringre Albert omol kaendi mondo ne thuolo mar nene achiel kachiel kapok odhi dalagi ma bende okiyo kod skul ma Nyawango kaendi kendo kaendi ma bende odiochieng' makiny nyasi mar iko mar ringre Albert ibiro tim kaendi kapok okawo thuolo achiel kachiel mar tele dala wuon gi mondo mi koro kowe e kar wuodhe mogik. Bati ka achiel kuom jogweng' kod moko kuom jopiny ma osebedo ka iko chenro mar Albert kochakore odiochieng' ma kawuono kama wageno mondo mi ringre omol kaendi sasa koa sani bang' kane osemol e lap ndeke ma Kisumu kaachiel kod chenro ma odiochieng' makiny ma ibiro ta gi kanisa mar Baptist mar Nyawango Primary School kaendi ibiro chao gi nyingi ting'iswa ni kaachiel kuom jogo eko ma iko chenro mar kowo e kar wuodhe mogik Albert. Chenro chalo nade kochakore kawuono nyaka odiochieng' makiny kichako nyingi koneng'eyo kamera kacha. Nyinga iluongo ni Reverend Peter Wiyo. Chenro mar iko wadwa Albert Ojwang osechakore ka. Aneno ka jotich Nyasaye mosedonjo ka, Baptist Convention of Kenya, Reverend osedonjo ka, Reverend Isaac, kendo jokwaya osemolo ka mang'eny mokalo, kendo e thuolo ma wantiego ni aneno ka ikruok osebedo ka ma gik moko ikore ka e yo maber. Kata kamano Nyasaye mondo mi otelwa weche duto te. Erokamano. Kaka kanisa gino kenge magara chenro mage museketo maneno ni chenro mar Albert kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka kiny ma koro ibiro kowe kar wuodhe mogik obedo makare maonge tungni moro amora ka otudore kod jodala kaachiel kod tend arita kwe mondo neno ni kata jogo eko manyalo bedo kod paro mar kelo rocho kwe kinde iko ni endi obed maonge. Chenro duto te oseketi kendo arita mar kwe oserid ka motegno kabisa. Wan kaka jotich Nyasaye walamo Nyasaye mondo nyasi mar owadwa mosenindo Ojwang owuoge yo makare mondo nying Yesu mar Kristo marwa mondo mi oyud duong'. Ibiro chao gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jopiny kaendi ting' mane ma in go e nyasi mar Albert machakore kawuono nyaka odiochieng' makiny to ere kaka uneno ka ikruok oseikore makare maneno ni Albert omi kopo mare mogik odiochieng' makiny e yo makare. An iluonga ni Overseer Reverend Isaac Okoth and part of the planning committee mar burial mar owadwa Wematis Ojwang. Kanisa mar Baptist. Chenro osaketi kendo kaka kanisa wasabedo gi ikruok mowinjore mar iko Wematis ni. Maduong' en ni parwa kiny kendo ene makino otanya obede jayalo maduong' mar nyasini. Ibro iki gi Reverend Benjamin Ngere. Jadolo kapidhe kanyo wang'iyo ni ka jogo mantie
buneno ka familia mar Albert bura margi kata doko sei kedo chung kiny kalwe kod nonro ma obila osebedo ka dhigo nyime nyaka ne nege yo makoche dwe mokalo. En geno wani mondo mi kaber to oyud ratiro mare, but gima waneno ni process is being delayed so much, kendo we are really condemning the way ma process dhi. Ewa gombo mondo mi process ojiure piyo piyo. Gine court, but jok mane ji paro ni onego odadhogi motegno, poko chopo kanyo e yo makare mondo mi odadhogi. Mane problem wan godo ka kanisa. Erokamano. But mopore kod jo kanisa we wawinja ni to jogweng' maka Koth Village kaindi kamane Albert Omondi wuoke to wacha ng'aw kalwe kod chenro madhi nyime kandi ibo chago nyingi tingiso ne kaka jadak maka Koth kamane Albert Omondi wuoke ukaw yo machalo nade nek mar Albert Omondi to kaka jodak makaindi boneno ka ratiro mar Albert familia mar dhi yudo nikech kiny ikowe kar wuoyo mpik boneno kaka nek mar nindi jo dala gi ratiro mar gi kaluko nek koch manotimne ni. Erokamano ahinya. Ani luonga ni Samson Okela Jowi, ajagweng' ka kendo waneno ka gik manotimore ni wagombo ratiro mar Albert oyude ahinya. Nikech Albert kano wuok e dalawa ka monege to ratiro nyaka yude ka korike kawuono. Wakwayo uni duto sirkal mar Kenya majura ne mondo ratiro mar Albert oyude. Nikech Albert no tho e tho marach moko moro wa ahinya. Jogweng' poni gi kuyo kendo en lit maduong' ahinya ma jogweng' ni nigo kaluwore kuom Albert kech en nyathi achiel mane wapuonjo kendo wageno biro kelo dongruok e gweng' ni. Omiyo nyaka umewa ratiro mar Albert e yo makare mondo wawinji kik gibed kowawa ni koseik Albert ok wanyal yudo ratiro. Pod wachiche weche mang'eny ahinya omiyo wakwayo ni ratiro yudre kendo wawacho ratiro mondo yudre kedwaro. An Samson Okela Jowi. Erokamano ahinya. George Bati ma achiel jopiny ka achiel kod jokristo ma bende oseyuoro kaindi ka nyaka sani indi jo ywak osemol skul primar ma Nyawango kaindi ka irito mondo mi ringre Albert Omondi omol kaine chenro ma ne achiel ka achiel kapok odhi e dala wuongi ma hotel ne odiochieng' makiny makoro nyasi mar iko mare ibiro tim kaindi mondo mi koro odiochieng' ma kawuono ka chakore kendo pod wago tach skul ma nyasi mar iko mar Albert odiochieng' makiny. Bati Erokamano nyali abich, aparo ni obero gi ng'ikruok matin mar tudruok kata kamano wantiere kare. Erokamano ali abich med somo kendo choko mathoth ahinya ma ibiro miyo nyikwara Mugajwang' ka otenore kod weche mag ng'ikruok